Yesu, Yesu, para chieng' atimie neno. Yesu, in Mesia achiel kende onge moro. E tong' de ang'eyo kuma dayudie, dakulora ni gi pi wang'a nyakelo. Atuomora ka muofu kama nang'o, atuomora ka muofu ka yor winya. E chunya osekol gi bedo mangima, e japita mademba mosin kanye. Anyumora e chuodho matut yawa, onge kamotegno manyalo chung'ie. E chopire sababa ka an e dier nam, e pi aneno ima mochopo e ng'uta. Aleko kama ninde ka mon mane wachamogo rama notho kuongona oduogo terre koda otieno. Joma ne palo ochiwo kuonde mag goche duogo luonga. Koro akone yawa Yesu ne ema koro nyalo konya. Kae ka ko Nyasaye oyawo koro eka iyudo HIV AIDS. Kani koro gima itim wuod thurwa dhi adhi muony yath maber to amba akoni Nyasaye konya. Koro miya miya yath oyie denda koro alandi kategno. Nikech osetimore osetimore magi eki otimore na kama nikech nakoso rwaki e ngimana. Emomiyo mago otimore na. To koro nikech koro bende aseng'eyi to bende aseyie mi miya roho maler koro anyathini mar adiera ka koro aneno ka koro wan kodi kik iweya. Koro eka bang'e Ndalono ing'e nogochne nyaka jaoda ni duogi chuori ni osiptal ok obiro. Aparo ni nong'e ni adhi tho. Adier nanyalo tho nikech chunya norumo. Yath koro eka odagi yie denda. But mos mos ne Nyasaye ochanga chokruok Ugenya Ungasi. Koro gik mineno awere wer mar soko gi gin moko naneno koda wang'a. Lakini achango. Bang' chango na ndalo moko machien asedhi e pim dinwoya. Kamano. TB be norumo. Mak mana ni sida ema noweyago mar kor. Ing'e ni ng'ato kata odhawo go migoyo. To ikoni ng'ane to nagoyo to nokayo lemba. Jachien kata uweru go Nyasaye omiyi migweyo obadho neno migwe kucho. To nyaka oweyi gi gimoro miparego ma notimoni mamiyo omedo bedo jasiki. Wating' badwa kiywago warruok, nying Yesu emiyude warruok. Piresa ka tho tho japi, ilos koda jombaka oringo ya. Luongo redio mong'eyo mbaka, oh nying Yesu to luonga luonga kiyie wuon nying winjo. Ne jogo manenowa kamoro amora muntie, daher rwako e chenroni kama en Loz TV show. Loz TV show en chenro mochaknu kendo kitayonu gi DJ maru muhero, DJ Loz the Street King. Achiel kachiel, ka wan gi wendowa molimowa, wendo mwasemanyo, wasemanyo, ji osetemo dware, ji osetemo kata ni mondo owinje gima odwa wacho to pok owinjo. Finally, obiro e show marwa kendo oringo mana gi ndege Ehe, mochopo nyaka e show marwa kama wantiere Loz TV show. Koro ok adwa nawuo mang'eny, ok adwa kata naful nyinge. En modwa ni mondo ofulnwa nyinge kaeto nitie wende moro mong'ere sana ema ang' nogwelnwa matin kapok wadhi e story mang'eny. Achiel kachiel wakwongo amiye nafas mondo ofulnu nyinge. Osiepa, arwaki e chenro ma kawuono. Karibu. Erokamano ahinya DJ Loz. An iluonga ni Samson Park kata Happy Samson Park. Thurwa to en ahero Kano. Yes, an jatich Nyasaye ei warruok ma Yesu nokelo gi remo. Koro gima piny ong'eyago en ni ajawer. An composer matungo wende mag injili. Yeah. Initially chon chien kacha natungo wende mag piny mag ohangla. Koro piny nong'eya ni Sami Kijana manogo wende mag ohangla, wer manong'ere ni iluongo ni Rembo, moro nawero ni Nyambita, moro nawero ni Owuya Kalausi, moro nawero go Outa Nyarwath, moro nawero go Philip Ayo, moro nawero go Dana Room, moro nawero godo Neti, moro nawero go Viola kod joma moko. Yes, to kawuono nikech ng'at mokawo pachi ema wende chiewi e nindo. Kawuono Yesu olokore thum mamielo. Amen, amen. Achiel kachiel, Loz TV show sa asaya mwa host ng'ata ng'ata wadwaro ni mondo oprove nwa gima otimo, owachnwa gima otimo kokalo through gino. Koro an gi request moro matin nikech nitie wende moro sana ma ji ong'eyo ema wadwa ni ogwelnwa matin kapok wadonjo e story. Owadwa nitie wendi moro sana ma ohit miwer e piny ngima ma deye mielo nyaka nyithindo nyaka mine mapok nyiri mapok odhi tedo nyaka modhi tedo nyoro. Mano e wer ma gigoyo kendo en wer momako piny to dhi gi neno mar ngima ji. Koro achiel kachiel gwelnwago matin kaeto wadonjo e story wa. Aparo ni wer ma ji ong'eyo ahinya en Soko. Ebi amodhi e kuomi in soko, ebi agedi e kuomi in lwanda o, ebi ywe pi wang'a ihoya, ebi kwena chunya paro ng'eny. Bi amodhi e kuomi in soko, bi agedi e kuomi in lwanda, bi ywe pi wang'a sayoi, o bi kwena chunya paro ng'eny, anaserumo. Wating'o badwa kiywago warruok, to nying Yesu emiyude warruok. Ebire sa ka tho tho japi, bilos koda jombako ringo ya. O iluongo redio mong'eyo mbaka, o e nying Yesu to luonga luonga kiyie, wuon nying winjo. Ah, ah. Oh, nyi... Eh. Wadware nyaka kamoro miwinjo niya, ni en dala mane E nying Yesu emolocho, en buoch mane mogombo nyombo. Piny jami lewo gi wuoyini, to en lur mane mogombo dhodho. Wuololololo ilewo gi nyako, oh, e nying Yesu to luonga luonga kiyie, wuon nying winjo. E nying Yesu emolocho. Ah, ama tuendelee. Wadhi mbele. Wadware nyaka kamoro ma Oh, nying Yesu chengo. Osiptende iluoro ma piny te. Mituochora ni moketo ng'ol kuomi. Ober lam mane migo e boma. Ratiro mari jachien omayi. Oh, nying Yesu to luonga luonga kiyie wuon nying winjo. Aluongi Yesu jatelo chungi to en dala mane motimo kwiri. Yawuoyi dere motamo wang' jaduong' pacho ng'we gunda ilewo gi lwar. Koso mama ilewo gi migumba omiyo jomoloyi kethoni kiew. Oh, e nying Yesu to luonga luonga kiyie wuon nying winjo. Yesu, Yesu, para chieng' atimie neno. Yesu, in Mesia achiel kende, onge moro. E tong' de ang'eyo kuma dayudie, dakulora ni gi pi wang'a nyakelo. Atuomora ka muofu kama nang'o, atuomora ka muofu ka yor winya. E chunya osekol gi bedo mangima, e japita mademba mosin kanye. Anyumora e chuodho matut yawa, onge kamotegno manyalo chung'ie. E chopire sababa ka an e dier nam, e pi aneno ima mochopo e ng'uta. E dhoga rach miyo ok anyal chiemo, pi wang'a ton piny chalo kodhi nyidho. Ariera e dier oda gotieno, to an achur achura to nindo onge. Ang'ielora e liare gi pi wang'a, e dwonda koro rama kiywago warruok. E moro mar wang'a to seko rumo, e wang'a ore karango gode. Apimora gi tula kata gi winyo, mong'ichno kende dala gunda. Be en gima long'o kikecho koda, we bedona makwinyo jatelo yaye. Kuna ruoth nyaka chieng' koso, koso ng'wono ni oserumo chuth. E siso loya kodi chunya ogombi, mana kaka piny motwo gombo koth. Era manyi to mudho lilna menyna, aluongi tiling'ena nang'o yawa. Ah. Ebi amodhi e kuomi in soko, ebi agedi e kuomi in lwanda o, ebi ywe pi wang'a ioya, ebi kwena chunya paro ng'eny. Ebi amodhi e kuomi in soko, bi agedi e kuomi in lwanda, ebi ywe pi wang'a sayoi. O bi kwena chunya paro ng'eny anaserumo. Wow. In chal ing'eni ibuoga ni ne wadhi kodi e studio oyi to ne ok wadhi kodi e studio. Yudo ka ng'eyi moloyi. Mano kare. Kech wer kower, owere ne jopiny. An an mana chombo. Amen. Yes, nikech nitie weche moko miyudo ka ja injili nyalo tajo to ok ni gigo timore ne. Gitimore ne ng'ato ne gibiro e fwenyruok. To moko bende ne nie wendno motimore na maneno ratiro. Amen. Ndalo mane gitimore na no, ne Nyasaye oketa mondo akadhi wechego mondo ang'e gik manyalo keto oko ne ji. Amen. Yes. Okay, dhano nyalo penjore ni to Happy Samson to biro nade kapok wadonje e story mari. Happy Samson inyalo mana pimo ne joneno moro ni ere kaka Happy Samson nowuok from Sami Kijana to Happy Samson Park. Mokwongo, the meaning mar Happy Samson nyisa ang'o? Happy Samson nyisa ang'o? Yes. Mano an gi nying adek. An gi Happy nying jo wasungu, an gi Samson nying jo Ibrania, to an gi Park nying jo Korea, P A R K. Koro nyinga mar Samson e Sami. En ok en nying masani. Yes, e dini mane wuora gi mama leme ne ikore weche. Koro kane an e i mama to jakoro moro nowacho ni nyathi manie iyi en wuoyi. Owachna ni kinyuole tichake ni Samson. Koro ma ipimona ni nochak ng'iewona lewni mag nyathi ma wuoyi kapod an e ich nikech nong'e gima dhi wuok. Ndalo machon ting'e ni roho mane hulo wach nopogore gi tugo masani gi. Kaeto e dini no konyuola to nigolo nyathi oko gi ndalo aboro kaka chik dino nobedo. Koro chieng'ono bende ka nitie ji nie nyasi mar golna oko ka ja ndalo aboro, to ja, kendo prophetess, janabi madhako, ochako pong'. To wacho ni kapok uluongo nying moro amora to iwacho ni nyathino mondo ochak ni Samson. Mano e kama Samson nowuoke. Nyasaye nong'e gimomiyo Samson no ochaka nyingno. E mana abbreviate ni Sami. En ema tiyo kode nyaka e skul, Samson. To happy to e nyiso ni oh, ng'ama mor. Koro kaka nobiro Happy Samson, chieng' mane afulo yie kuom Yesu mi nobatisa, mi napong' kod Roho Maler kigola e pi, kobatisa e nying Yesu Kristo kasefulo yie, to Roho nopong'a gi kanyo. To ka pacha noduogo, To nayudo ka amor gi mor mapok amorgo nyaka nene. Kendo mor ma iluonge ni joy, en koro ok en happiness. En mor moro modhi deep. En oingo mor ma ng'ama okeyo nigo. Oingo mor ma ng'ama oyudo mwandu nigo. Oingo mor ma ng'ama owin betting nigo. Ema nomiyo aketo happy e bath Samson. Kaeto park to roho nokelona an awuon e fweny. Ok ahero ga timo neno moko mag miriambo. Naneno kamoro nopedhna pa, opedhna platform makwar to oketna e mauache to chokruok ni kanyo. Tawinjo ka ji pako Nyasaye tiluonga ni janabi Happy Samson Park idh malo mondo imiwa wach Nyasaye. Koro apenjora e fweny kanyo ni to an park. Koro e kaka park ni nobiro. Park tiende en alap. Yes, onyalo bedo kar piyo mar ndeke, onyalo bedo kama iyienge nyamburko, onyalo bedo kar yweyo mar ji kata kama itime buche madongo kata romo madongo dongo. Yes. Koro kuoma ka, Nyasaye okete chunje mang'eny mondo mi gik moa kuoma oromie e fwenyruoga. Kamano. Okay, ni okay, kapok wadhi mbele, mano Happy Samson Park en achiel kuom jogo ma wendgi timo maber sana e pinywa mar Luo Nyanza. Kendo Happy Samson kawuono oyawo YouTube officially. Inyalo nyiso fans ma neni nyaka maneni e TikTok ni official YouTube mari, channel mari en ma mondo gidhi gi subscribe. To kendo I hope ni fans maga mawinja uwinjo gima wacho to akwayo mondo u subscribe e YouTube mar Happy Samson. Koro kuong iwachnegi YouTube mari koka wadhi mbele. Kanyo kidhi timanyo amanya Happy Samson Park. P A R K Park. Yes, tiyuda ayuda. Koro inyalo gwedhori gi kuonde mantie chokruoge ma maga, inyalo gwedhori gi wendena, inyalo gwedhori be gi kuonde moko ariembe jochiende kod puonjruok mopogore opogore. Amen. Yes. Nitie wende mogolo manyien mapok ji owinjo ma kudhi e YouTube kanyo uwacho ni nying Yesu ema mit. Nitie koro mamit mogolo mantie YouTube kanyo ma kidhi kanyo tidhi yudo. Achiel kachiel, koro kwadonjo e story marwa gi Happy Samson. Happy Samson, ji thoth ji nong'eyi kaka Sammy Kijana. Kata kaneno live kacha ji pod luongi mana ni Sammy Kijana. Okay, mokwongo agombo mana penji ni to sani kuom sani ija higni adi by the way? Kod sani aja higni 30. 30. Yes. Pod itin. Nyasaye oduoki kapod. Gino dhiero ga ji nikech samoro kata kalero ga weche moko to ji wacho ni to kare in ni kare Nyasaye nodich adicha kodi to an bende amor gi mano kendo atimo gima awinjo ka berna. Yes, nikech chopo kuond moko miyudo ka joma dongo dwa nowena kom, joma dongo dwa nokulre to apenjo gi to ang'o mukulru to kono gikona ni ok in ema wakulre ni wakulre ne gima Nyasaye osoyo kuomi ma gino be kogolo to we cannot even bow. Chieng' moro ng'ato challenge kakoni a we kulori na be we wena kom an atin. To kona ni bing'e ni kata mana ker marwa aingo gi higa to kama okadhe nyaka chung' attention. Be nyaka tim gik madwarore. To ka wang' obedo impeached to ok ang' natimne gigo nikech ang'o? Kare ok en ema atimne. Atimo ne authority ma Nyasaye osoyo kuome. Koro an bende ka Nyasaye oketa mondo abed jatichne kapod atin to amor gi wachno kabisa kendo apuoyo nying Yesu. Amen. Amen. Okay, Sammy Kijana kata Happy Samson, Sammy Kijana notho. Nitie chieng' moro mane iwinjo kawacho ni Sammy Kijana notho to Happy Samson onyuol manyien. Mano e kaka nobedo. Koro Happy Samson. Koro wawe Sami, gik mane otimore Sami, mano ema wabiro geko matin to wadonje Happy Samson. Ji mang'eny nyalo penjo ni to ang'o momiyo niwuok e ohangla mondo mi iduog e gospel nikech ohangla be nitimo maber sana kendo in gi wende mamit ma bende ne dhi gi jogo mane winje. Mano achiel kuom gi an fan mari to kane ichako iduogo ilokori koni to an be achako abedo fan mari koni. Matiende nitie mich moro ma in godo ma ywa ng'ato kamoro amora ok jalisha kama intiere. Fans magi gombo winjo ni to Fwenyruok mane kata chandruok mane mane Nyasaye ogolie kata chandruok mane mane ineno kohangla kucho mikoni hapana kurach waduog koni. Ang'o momiyo ning'ado nam ka nam otwere to koni ne in kama notuo ma be ji ne paro ni iwinje maber. Koro time en mari nyaka sama ang' itieki osiepa. Erokamano arwaki. Erokamano. Uh, nagoga thumbe mag piny mag Wangla be in fact man atieko skul ni eh, eh, form 4 atimo KCSE 2011 tachaka chaka thum. Nawero wer mar rembo apani aluongi rembo aluongi mama apimi kod doli iber e wang'a karango nyiri mabeyo tisemo wang'a ni ero ero wuod ahero yo we aol kwaya sami wuod beni Kare wach hera to tima nadewa, gini kethona wiya, onge gima anyalo paro. Koro ma nawerogo nyan mane wasomogo miluongo ni Awuor. To nachako awero moro ni Nyambita. To nyagi Masi nyaga kotha ni wendie. To nyagi Brenda nyagi Dana ni thum ywak. E nya Jojo Otieno nenda kodi e mitimo ka. Mama chunya gwecho ne in Martha Toto. Kendo diko malit kaparo mama ondisore mama berna nyathi mageno to gena. Koro nyakono notho. En waike kod wende mamoko. Nawero thuondi mathurwa kod ji manaparo ni ing'e ni jathum en osiep joma badgi lach. Naparo ni an e ngima kendo ayudo gima adwaro. Kendo nang'e ni mano e gima koro anyalo golo go dalawa oko. An wuod yie, od yie. Wuora en janabi, iluongo ni Hesbon Otieno Hongo. Oluongore ga ni wuod chuo ariyo gi dhako achiel. En nonyuole gatera. Koro emomiyo owacho ni wuod chuo ariyo, ni chuogo te nyaka otaj nikech notiyo. Kendo kipande ne en gi chuogo, nyinge chuogo te e wi nyinge. Owacho ni ng'ama okendo min otiyo, To ng'ama bo otero min monyuole no be otiyo. Koro yawuot chwo ariyo gi dhako achiel. Mano Hesbon Hongo wuora ma janabi. En Hesbon Hongo. Hesbon Otieno Hongo Ogire. Koro en gi e kipande nitie nying ang'wen. Mama to Benta Atieno en be en janabi. Kendo jayalo. Kendo jawer. To wuonwa janabi kendo jawer kendo japuonj. Matiende jonyuolna te nigi wer kuomgi. Kata sani nitie wende ma nyasetero mama e studio ma adwa ni mondo piny owinje kaka gir erokamano kaka japuonj mane opuonja. Wenda ni mama ema okwongo puonja kapod athin kendo opuonja gi boka olida to aja klas achiel. Ka nitiere eh, church choir ma ji dhi ka e chokruok moro amora to mama dwa ni an ema abed mbele abed soloist. Kendo kotama to wiya be ne bith. Koro mae kaka mama nopuonja wer. Ma nang'eyo wer. Wende nochako biro e wiya ka ja klas eh, mana nasari kaleko wer mag injili. Nikech eh, sama nadongo ne an nyathi ma janabi. Koro kadonjo ba koro ategno mategno maka to adonjo e high school taneno kaka music club mit. To ndalono jothumbe moko owuok Mwanglo owuok diere no mawinjo ka mitna kabisa. Wer to awer skul ma ma wer nyaka e State House ma Mombasa, nyaka ma Kisumu. Yes, makaw kikombe ma nyaka national level. Koro awacho ni yawa kanyalo wer kama, kare watunga ne wer mar piny. E kaka nachako tungo wende mag piny kendo nang'eny go e buk maduong'. Gini nodhi okawo wiya motama kata somo malong'o. Koro katieko skul to awacho ni ah, an gi talent na so adwa kete obed career mara e kaka nakete obedo career yes koro odhi ok adwa wacho gik ma iye kanyo mabedo jathum bende mana mong'ere to mabedo gi bando ma achako golo jothumbe to koro chopo kama koro gik moko chako chicha kanindo otieno taleko nayalo Aleko ni an gi microphone arwako kata mana kandho maduong' marachar. E, e kind ji mang'eny an e wiye malo aidho platform tabuok. Kanindo otieno, aleko ni arwako law wer ma jaber tachoko ji nakono ni Yesu ber, Yesu ber. Koro ing'e ni gigi kachiewo to gigi dhiera nono. Tawacho ni eh, to kare ma gini koro chal dang' ayal nade takia kata kaka dang' ayal. Tapimo ga ne jomoko to jomoko nani ing'e ni in koro Nyasaye luongi. To koro nawacho ni kaka jotich Nyasaye chandore, ok adwa dhi kanyo. Nikech samoro ayudo ka jotich Nyasaye moko ni kamoro ni e road show kata kaka jower ne ohero timo road show gi mtoka chon mane uso CD. To sama igolo sadaka to chuna ni an nyaka achokra agol kata siling 1000 nikech jathum to nigi pesa. Awacho ni yawa jogi to onego chung go. Jogi tim sandre malit ka gitimo tich maber. Ne chuna ni kata kaneno chokruok moro to akwayo pastor ni pastor miya kata welo ariyo kendo obi olamna oda. Ing'e ni lemo be nadhi ok nok adhi. Nadhi e dini ma dalawa. Kendo iyudo ka kata rent mar church nagolo nikech ne opuonja chiwo e odwa. Naneno ka wuonwa ok obagua din. En kata chokruok moro amora ni e gweng' nyaka okel jolemogo moyeng'negi. Wuonwa nigi tabia moro ni nyaka oyeng' ka tin to diriyo e higa. To yeng'o ka yeng'o nyaka oyang' ka tin to rombe ariyo. Tiende ni achiel iloso jotich Nyasaye chamo kanyo. Mano remo mochwero piny. To achiel jatich Nyasaye sembo dhigo. Kata oja din mane, oja SDA, oja Power, oja Roho, tek ni chokruok ni e gweng', jodolo nyaka donj e dalawa. Koro gini napuonjora kuom, nikech dalawa nitie kanisa. Eh, koro gini napuonjora kuom jonyuolna. Koro emomiyo an be ka naneno jotich Nyasaye to nyaka luong gi mondo gibi e oda, mondo gilamnwa, mondo amigi chiwo moro. Kendo natiyo matek e chiwo. Nachalo mana Kornelio, atiyo matek, lemo bende alemo kada adhi nindo, mak mana ni warruok ema ne onge kuoma. Kisomo tij ote apar ibiro yudo sigana moro mar ng'ato ni Kornelio, sigandwa dwa chalo kode. Koro kae, sama ne Nyasaye luonga ni, ne ok awinjo duond, duond Nyasaye. Koro awacho to koro ma koro iwachona ni Nyasaye luonga, adwa dhi oko ni Nyasaye onyisa ni adhi awach ang'o. To chieng' moro jatich Nyasaye moro Nyasaye ooro ira iluongo ni Isaya Onyango Miruka ma wuod Awendo. Kona ni owuotho ei bondo to an be awuotho mbele ne. Mano ing'e ni asuko wave moumo ita, lith lweta koni tere te, koni be tere, study matindo ni e ita, an jaraha. Koro kawuotho gokwajona moro ma jaber. To jatich Nyasaye ni be atoka to an to akiaye. To oneno ka lwedo moro siema ni this is my servant, this is my servant, this is my servant. To rito mojuka. Kae to owuoyo koda to okona ni to nyingi ng'ato, akone ni nyinga Sammy kijana. Mago happy kia park gini gi pod onge. To itimo ang'o Bondo ka? Mano an Sakwa Bondo, ni ago thum. Igo thum? Mm -mm, to mano ber manade? To gimitim, Nyasaye owacho nodwari. An wechego nok odonjona. Koro achiel ere ka Nyasaye dwara gi kaka jotich Nyasaye chandore. Mano e gima ne nie pacha. Gi raha miyudo kocha. To gi pesa mayudo jathum okwa sadaka kaka jalemo. Jathum imoso gi pesa motwe gi blada pumbi. Ka chieng' moro agocho kama jakoyo the late wuod midiwo ne nitie. Pesa oroma pumbi en otwe gi blada. Chieng' moro agocho kama Raila Odinga nitie. Pesa. Chieng' moro agocho kama Orengo Nyatieng' nitie. Pesa to gin otende madongo to kata ka en romo moro moluongi en pesa. To jathum nyalo dhi e hotel moro to ok ocham pesa ne nyako a ma en mowe chiemo moko ang' duokne pesa. Inyalo ng'iewni kong'o mang'eny, ng'iewni soda mang'eny, ng'iewni diel mobul ok e bill ni ma kowi nyaka ot. Koro naparo comfort mantie. To achako aparo kaka jotich Nyasaye chandore. Inyalo samoro inyalo yudo ka jatich Nyasaye moro nigi wuoche motuch morumo ma kidi odonjo e sol. Mae mane litna to adwa dok kacha to adhi chako nang'o to kang'iyo kata wall unit man e oda aina gimoro amora minyalo madhi ma nyathina be dende yom. Koro nayudo ka mano tekna. Koro napondo jatich Nyasaye nochako romo koda no apondo adhi gocho kamoro ni Usenge imbo tie nam. Mondo kik jatich Nyasaye ne yuda kendo Bondo ka. E oyawo tich Nyasaye Bondo, Nyasaye oore, en be oyawo ministry Bondo. Koro an be kadhi Usenge, Nyasaye chako wuoyo kode kendo. Omanyo namba nochako gochona to Sami, tinde in kanye? Nakone agocho Usenge. Kara onena nyaka e Facebook. Okani onge wach, sa biro romo. Koro awacho ni sa biro romo manade? An ang'e ni ohangla mit kata ka lemo to kanya awe ohangla. To kata ka en dhigo gospel, chieng' moro abiro go aga wer achiel moro mar erokamano ka koro thum oroma. Kaeto chieng' moro kendo pastor machielo chakona ni Sam, aneno anena kama uwuothe to kaneno jower e TV e oda, tawe mana ni in emiwer to wan wasiri. Koro awacho jogi to ng'isa ang'o? Gini en adier ni Nyasaye dwaro adier. Koro wiya obedo matek Kaka nalekoga, nayalo cha, lek norumo. Koro Nyasaye oketa lwet wasika, kech odwara. Tuo nogoya matek cha, ma koro thum tama goyo. Gocho bende agocho Usenge, ago bass, an gi oda ma joba omiya, jogena nigi utgi. Koro an karomo otieno sama onego achak go thum tatuo. Kendo atuo ma an mana piny anindo achur malich. Achur ma aa e kitanda malwar piny ma wena ni nyalo tho gotieno. Ma toti moro mane wabudho go oringo oweya ni ah Sam inyalo tho kaeto ibiro wach ni an ema anegi. Ne en jamienda takete korka kora. Ne an ga gi tabia moro mar kawo jomienda taketo aloko mondena to gin mon mowe utgi. Ka girwako baika gi kijuku, pinyigi giwe nono koro gimiel koro gibeyona. Koro ka ema tuoni nogoya matek ma thum otama goyo kuom ndalo moko ma jo bar ogola ni yawa koro ok wanyaga chuli pesa nikech fans gi donjo e bar to in iling' e ot ni ituo. Koro gima itimo we. An be naweyo. Koro kaduogo ot mos, Koro aketo chunya asomo muma. Aketo pacha asomo muma. Nikech koro ing'e ni ng'ama dwa konyruok en onya gore kamoro amora mopani konyruok de wuogi. Koro ei muma ka, asomo kitepe moko machon mag jonabi, tasomo Zaburi, kaeto abire Mathayo, to weche Yesu gi ne gichwenyo, gin, gin kisomogi to gigwero. Gin ok gimit somo ahinya ka ok isom kuom Roho. Kae to awe mano adhi e Johana. To awinjo koro ahero, ahero somo muma. Koro asome sate nikech thum ok ago an ka, aling' aling' e ot. To chunya moro to kora ni yawa, chal ni gima atimo Nyasaye ok dwa. Tadonjo e tich joote. Tayudo thuond weche ka, kaka joote koro yalo Yesu. Takono okay, gimoro olal. Tadok chien e kitepe jonabi. Achako somo, nikech to kaya maber. Achako somo. Tamak kuonde moko gi kalamba, ka dibe ni wuoyo kuom Yesu. Achako asoma asoma kama achich ni wuoyo kuom Yesu, achako amak gi kalam. Achako asoma, kaduogo e tij joote ayudo ka kuonde ma joote nolero godo Yesu, e kuonde mane akete mark. Akone bas, koro ang'eyo Yesu. Koro aneno Yesu. Koro onego odhi obatisa, aful yie mondo obatisa, mondo Nyasaye koyie to nomiya roho mondo abed ng'ate. Eh, amen. Amen. Ing'e ni abuogora ga amen. Koro ma. Pod sawa, amin nyiso ni en kamano. Koro ema gik moko chako timore na mabuoga. Awinjo ka awacho e wer ni gik mabuoga timore na. Aleko Kama ninde, ka mon mane wachamogo raha mane otho okuongona oduogo terre koda otieno. Joma ne palo ochiwo kuonde mag goche duogo luonga. Koro akone yawa, Yesu ne ema koro nyalo konya. Tachako aromo gi jatich Nyasaye achiel achiel mane Nyasaye ooro, Isaya Onyango Miruka wuod Awendo. Okona ni to Sam, To pod igo thum to ayiene ni ee. To akoni ni tuo nyocha ogoya maduogo ot. To okona ni ambe namanyi to Nyasaye owachona ni kawo rayaw momiyi iyawogo dhoot ma ok marno, ma ok mar rayawno ok bi yawo. Kiungu moro nitie momiyi. To dhoot mikasori iyawono to ok dhi yaworeni, yaw kode dhoot machielo. Koro nakoni yawa, ayie. Koro ema nadhi kama jatich Nyasaye no nie gi nyoluoro. Nyoluoro, ng'a, ochako ministry koro pod odembore gi jogego e nyoluoro kama ji thine. To awinjo koyal, dhako ema oyalo. To kanyo e kama nakawe Yesu. Weave nie wi wiya asuko, stadi matindo nie ita, tere nie lweta koni gi koni. Piny berna, eka nafwenyo ni piny ok ber. Nikech nawinjo ka agombo yueyo ma Yesu kelo. Yes, mi nakawo akawa Yesu gi kanyo, ago chonga piny tikona ni wacha acha Yesu watu nyaseche go ot to chiek ot liet omera. Mak chieng' ono ema ka nafulo yie, to Isaya Onyango nobatisa e pi mang'eny konyumba e nying Yesu Kristo. Nakone ni jatich Nyasaye naleko ni batisa, ok adog got ka ok ibatisa. Mokona ni jatich Nyasaye, you have challenged me. I will baptize you before the day ends. Amen. Mi noba. Kamano kaka nadonjo. Koro Nyasaye nolokona nying. Yes. Koro ing'e ni nitiere ng'at machon ma en dhand Satan kendo en nyathi Satan. Kapok ng'ato oyie kuom Kristo, onyathi Satan. Wan gi kalatese me muma mosiro mano. Ji okawo ga ni ji te me piny ka ni mago nyithind Nyasaye. Kendo kipenjo ng'ato ni nyathi Nyasaye ni ee to nibedo nade? Ni dong Nyasaye mochweya moketa e piny ka. And we challenge them nikech Nyasaye ochwe nyaka ng'ech. Ng'ech ok nyathi Nyasaye. Nyasaye ochwe ong'er. Ong'er ok nyathi Nyasaye. To Nyasaye nitie gik madongo dongo ma gikeni mag dalane oiko ne nyithinde. Ok oiko ne dhok. Ok oiko ne thuonde. Oiko ne dhano. Kare nyiso ni chwech ok ema ket ng'ato obed nyathi Nyasaye. Kod sani wan kod kaka ibedo nyathi Nyasaye ka ng'ato oyie kendo orwako Kristo. To Kristo nomiye teko mar bedo nyathi Nyasaye. Ma to e wach mondiki e Johana apar apaga achiel, apar apaga achiel apaga ariyo matindo kanyo, winj awinja weche kaka dhi. To kichak isome e Johana aboro, idhi yudo ka twak lich kanyo e kind Yesu kod jo-Yahudi ma bende nopuonjo kata mane oyalonegi. Johana aboro matindo 31 kanyo chak achaka kidhi. Gin e debate. Njich Yesu okelo debate. Wang' Yesu ong'eng'o gi ratiro ni un nyithind Satan. To Yesu wacho ni an an nyathi Nyasaye, a atimo gik ma ayudo kuom wuora, awacho gik ma aneno kuom wuora, to un utimo gik ma uneno kuom wuonu. To un nyithind wuonu ma en Satan. To ing'e ni Yesu to en wuod Nyasaye. Matiende ni kare mondo mi wabed nyithi Nyasaye, Yesu Kristo ema nyaka wayie kuome. Koro an be mano e kaka nabedo nyathi Nyasaye. Koro ng'at mobedo nyathi Nyasaye to richo ne iweyone. Nyasaye chako gi kanyo, gimoro amora koro chako gi kanyo. Koro ka Sami nawacho ni Sami kijana notho, to notho kuom richo, to kochier kuom tim, kobedo mangima kuom tim makare, to obedo mangima kuom tim makare ka en kuom Kristo, Kendo koro en Happy Samson Park. Nyasaye nong'eyo gimomiyo nochaka nying cha nikech jatich Nyasaye mano batisa ni wuonwa kuom yie, spiritual father mara. Sama nomanya cha to nopenja ni be nitie prophecy moro amora ma Nyasaye ose create upon your life? Takone mana nyingano. To ng'isa ni ndalo chopo ma Nyasaye koro dwaro gire. Prophecy ok nyal rumo be ok nyal wiye ok nyal wilgo Nyasaye koro dwari. Koro gimomiyo Nyasaye nochaka nying kapod an ei mama ema tinde otimoni. To bende osetimo mana matin. Yes. Okay, okay. Ne jogo maneno kamoro moro muntie ma Happy Samson kendo wach ma pod amedo lando ni Happy Samson nigi YouTube mare officially kendo kuondege mogole wende, mo, wendene manyien ibiro yudo kanyo. Ne jogo maneno e TikTok tafadhali inyalo dhi e YouTube channel mare i subscribe. Happy Samson nitie jogo kacha cha manenowa manyalo dwaro mondo mi ogole sadaka moro ogolni. Mokwongo wachnegi nambani kapok wadhi e maswali mang'eny. Erokamano. Oh, namba na en 07 kendo mano to ka dawacho matek. Okay, director, adwaro ni jogo maneno kendo mondo owinj gini maber. Kelane live moro mondo wang'e ni to gin ji adi so far. Mondo Sammy owachnegi namba. Okay. Namba na en 07 02 856 750. Yes. Inyalo chako nuoyo. 07 02 856 750. Amen. Yes. Okay, asante sana. Director, I hope kila kitu iko sawa. Opake sauti. Okay, Happy Samson. Ni kuom neno misetimono, nitie maswali moko moko ok penji, to kata mana jogo mabiro manenowa biro wacho ni nitie kama nakose, ma mano to nyaka penji kaluwore gi wende migolo. Nitie wer moro miwero ni kaka niwaro ngimana, atony ka winyo mobuodho obadho. To mano chorus. To nitie weche moko moko wadonjo kacha cha, to nitie weche moko miwacho ni kaka osiepe tinde barona gi chien ka jok ma Osiepe tinde barona gi chien ka jok makiaya to chieng' uyanya pile nyaka karang'o? Ani chara ura chara kudwaro kata fuwo gi mumba kata gi piny baya to buro loyo ji aonge ma e Ruoth Nyasaye oseyiera mondo abedie mare. Sama luonge to winjo kopok opando wang'e to wuowi sare ne ng'uono ating'o ni bada jogi modonje mudho nikech an omero chwere ayie chuli gopi kayalo Jehova mondo aduognigi kaka niwaro ngimana. Oh, atonye ka winyo mobuodho obadho. Oh, kaka niwaro ngimana babawa, atonye ka winyo mobuodho obadho. Ichieng' apaki e chokruok mar joma kare nikech ing'won. Amen. Koro wendni nitie weche moko miwacho kacha cha ma nyaka bed ni gin gik moko manotimore e ngimani. Okay, tok miweyo thum midonjo kuom Nyasaye ka Nyasaye koro okawi oluongi koro idonjo e warruok. Nitie jogo mane tiyo gi bandni. Jogi nodhi kanye mokwongo? Jogi, maneja mar band iluongo ni Dan wuod Saiko Onyango nasewuoyogo tinde oluwo Yesu. Tinde nowe thum tinde oriembo en driver. Nyasaye noloso ne ochako gi bedo conductor ka koro thum orumo. Ing'e ni ka ruoth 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 oweyo ji te koro orumo. Ko kanyo Nyasaye noloso ne mobedo driver ma piny opuodho, ma sirkal opuodho. Ne wan gi ng'ato ni David nogo keyboard en nagole e kanisa kogo ogo keyboard e kanisa mokoro ogona keyboard achiel kuom jo keyboard mag ohangla kendo pesa ne ng'eny e ohangla kaka timwa ma jo, timbe jo ohangla gihero ga kawo jo piano e kanisa to kodhi oneno pesa to jokawe lemo kendo donjo e timbe mag ohangla kanyo. David tinde ne Nyasaye oyawone kamoro tinde en askari jela en polis. En bende noyiero ni ka koro aseyudo tich we amany Nyasaye. En be noyiero Nyasaye e dini ma gileme no en oleme Seventh Day. Modong' to go thum moro ni Sam Jakonyango, Sam Kaeli, Sammy Kaeli noyawo band ne, moro ni Odhis Wuod Ahero noyawo band ne. Koro modong' to kikore ei iye kuondgo mane gona piano machielo naromo go mana Migori eto kona ni ok onyal weyo en pod odhiro kono. Okay, okay, to nitie wach moko miwacho e wende kanyo ma chuna ni nyaka penji. Iwacho ni osiepe tinde baru nigi chien. Oh, ah, ang'o mane tamo anyalo eh, pimo ne joneno marwa maneno ni to eh, wachni nobiro nade? Nikech osiepe tinde baru ni chien ka jok makiayi. Ing'e ni jathum osiepe ne ng'eny mon gi chuo. Nitie moko nyalo lor e ndege to penjo Sami kawuono igocho kanye kata ginene e internet. Takoni an Mombasa to onyalo idho ndege mochop Mombasa kendo mochak kawo Uber mobi kuma igoche kata ka an Shanzu kata ka agocho Mtwapa kata ka an Bamburi to obiro. Koro ing'e ni osiepena ne ng'eny. Mwabudhogo abudha mwamethogo wachiemo godo ne ng'eny. To sama owar ng'ato to osiepe nyaka ringe kodonjo e world machielo. Nikech onge gima koro chal go gosiepe ka, koro gipogore. Osiepe ne nyalo mana jara makoni to Sami iwuotho gi joma odhier. Eh? Ma kidi odonjo e sol mar wuochgi ni uyalo Yesu. Yesu no usenene. Sami ang'o midwaro mondo ikiwerwa? Idwaro ang'o? Wang'iewni laptop. En koro kwa ng'iewni piano. Sami ang'o midwaro? Pare kaka igonwa thum kia kure kure. To nakonogi ni onge gima biro gola e ng'wono maduong' ma Nyasaye osetimona nikech ogola pinyruodh mudho kendo kama nadak ei tipo mar tho. Atho to angima. Akonogi kata un mane uwuoyo koda ni, yieuru ni Yesu Kristo notho mondo ibed mangima kuom tim makare kitho kuom richo. Noting'o richo e ringre e thone mar msalaba. Ka un uyie weche muwinjo awachonugi, to unubed mangima kendo udagie e ler mar wang' Nyasaye. Gima ne miyo osiepe ringa kendo moko ne wacho ni njaga oketho wiya, moko ne wacho ni jothum owuotho na orana, moko ne wacho ni aa, Sami kijana jodala gi ema orane, ya nyuola timo malich kama nang'o. Kech koro adhier kato nawacho ni tuo moro nogoya eka na koro orunga mondo adhi ir Yesu. Sama nafulo yie tuo ni ok nochango. Koro kare gik mane tuoya ne tuoche mamoko ma bende anyalo wachogi. Natuo ka ndalono koro ago mijengo kosewara. Kendo ka mjengo kanyo bende ijarae. Koro ing'e nafuolo to ang'udho remo. Afuolo to ang'udho remo. Koro wacho ni chal ni sipmiti ma inhale e mijengo kacha. Kod osigo mang'eny mating'o kite kata gi mota moruw e wilbaro ema hinyo kora. Nang'iyo gi tije mayom. An adhi kacha kaler Ka joga osechako go thum, lweta ema rieyo, bonza be nie batha kon gi koni. Lweta marieno iketo mana e microphone tawer ni mana tiyo, pesa biro abira tadak adaka. To sama koro chuna ago nyaka matafari kabedo jalwet ng'ato. Sami kijana obedo jalwet ng'ato e matafari. Ogoyo goyo baki ya koro ogoyo to an apuko, ogoyo to an apuko. Andiko nyaka kwath, Vihiga County adhi e ndiko kwath. Dala mama moro nasegoche bane ma ja ma Mluya. To koro ni Sami kijana, anyalo ng'iewo ni piano ka chuno ni nyaka ikwa dhoga. To koni we ng'iewo na. Piano an ga aweyo oda piano adek. We ng'iewo. To Sami ng'ato nyono ni piny. To koni ng'ama onyona piny onge, Yesu ema oana malo. Weuru awe achal raura. Koro otamore ni ochopo kama koro otamore ni ok akwa dhok. Koro odwa akoni kare katek to miya tich machielo. Koro ni koro waketi e counter ibed na e buy counter mondo koro iuso na kong'o gi soda gi pigego gi gigo te to imiya mana pesa. Koro ayie tijni. Koro abet e counter. Koro an ja counter e ba. Ing'e ni gima timo pod onge, gima duogo afwenyo, maduogo afwenyo go ni gima timo pod onge. Mon kore ka beyo e ba maber. Beyo beyo makawo pacha. Akoni mayo, echa nawuok e ba, tachako aduogo e ba. To koro ere pogruok? Nikech mon gi mana apa naweyo pod achako aromogo. Takono Nyasaye ni Nyasaye keth tijni. Tawe tich ka kata msara pok akawo. Takono wuon ba ni an gi liel dala adhi duogo. Tidhi duogo to ang'o mikawo bagni? Takoni a adhi duogo. Liel man dalawa nyaka koro kawa ndalo moko mabet thoth kaloso gik madala. Kasedhi tagochone ni ok aduogi. Ok aduogi, tijno ok anyal tiyo. Ing'e ni an mana nyiso Nyasaye ni keth tijni, achako adok kuma nadakie, Bondo. Ayudo ka landlady dwa riembo joga, an be adok nono. Koro achako awacho ni yawa, tachako awe tich ma msara chiegni cha. Kendo yawa, ok arit arita msara. Wiya ochako wil ni nanyiso Nyasaye ni keth tijni. Chandruok mamiyo ng'ato ginene bedo confused e obwongone. Aneno gi wang'a. Ndalono ne ok an osiep ji. Koro aloso oporo. Oporo mar mabati mane deye gweyogo chon cha. Koro ayalo godo e chiro. Joma odak Bondo ong'e wachno maber. Achiewo ji saa apar otieno, asechako gweyo. Alara, alara, ngima polo ilaro. Alara, ngima polo ilaro. E joma dhi e polo gikalo tembe mag piny. E joteko. Joteko ema yako ngima. Koro nagweyo kamano. E tung' luonga malo e par Bwana. Koro tung'na ni ji ong'e ka iwinje sa 10 to ero sa mier osechako. Koro joma dhi e jua kali chung'. An ema tung'na ni ne chiew ji. Kech agoye to wuotho ba wuotho. Koromo odhiambo to an e chiro. Koro ji nochaya. Kech ng'e ni ka debe ni ok obedo jathum mong'ere mane odak maber ji dok ochaya. To ji ne chaya ka paro ni jomoko paro ni owuothna, jomoko be ni yawa, Sammy ni to onego thiedhi. Jomoko be ni ah ma njaga, jomoko be ni ah juok thum, juogi ng'e ni chalo ga kama, ma juok thum. Nikech ndalono be koro ok aler. Tuo mane tuoya ka, kalanga bende osechako chamo denda, ng'uta ka gi koro tar, kalanga everywhere. Kare naparo ni mijenge ema tuoya, kare TB ema tuoya. Tuoni koro eka dwa nura, kata obedo nago oporo nalandogo ni Yesu ber. Eka ne pod tuoni nonura moketa piny mi dhako noweya. Mano othiedha Kisumo moyud ok oyud tuoche. Pod ithiedha ndalo moko chopo kama koro athiedhora gi 3000 mang'iewo go yath per day. Auso gi ot orumo. Od jathum odong' pap. Ot bende oseriembo tama chulo. Olorna dhoot. Koro anindo ka jirani moro. Kae maninde mu, sama landlord dwa lorona to akawo mumba goporo. Wuok ok adwa loro. Mumba ema akawo goporo na mayalogo. Koro anindo e ot moro ma e ute jo joma ang'eyo. To jomoko na ni eh Sammy yawe litna, Sammy yawe litna, yawa Sammy yawe litna. To akonogi ni a Nyasaye ong'eyo. Koro ndalo nahero winjo wend John Okidi moro ni, e chieng' mane Ruoth olimowa, ne wachalo joma leko. Chieng' mane Ruoth oanwa malo, ne wachalo joma leko. En adiera ni ne wan chien kaka wang' dhano neno. En adiera ni nwasefel kaka wang' dhano neno. Chieng' mane Ruoth oanwa malo, ne wachalo joma leko. Koro anyiso ji niya, buwinjo gima John Okidi wero ni. We chunywa we chandore ne ngimana. An gigi nang'e nadhi kadhe. Nikech kasomo Mumba, tayudo ka jotich Nyasaye te mowir mane oting'o weche mag singruok. Nyaka ne gikadhe chandruok ma kata an moko pok akadhe. Koro an chunya ne tegno. To kata kamano samoro chunya dok bedo malit akone Nyasaye, donge inena? Koro mae ndalo mane osiepe ringa. Kamano. Koro ka ji oringi, ma nyaka nyithindwa, nabedo amazed ka nyaka nyithindwa monyuolago. Chieng' ma koro an ahero ka mamwa ema ni kod osiptal. Tiyudo TB to daktari kona ni api ber. Kitanda ni no, ng'ato osethoe. Kae ka ko Nyasaye oyawo, koro kiyudo HIV AIDS. Kani koro gimitim, Wuod thurwa, dhi adhi muony yath maber, to amba koni Nyasaye konya. Koro, miya miya yath oyie denda, koro alandi kategno. Nikech osetimore, osetimore. Magi eki otimore na kama, nikech nakoso rwaki e ngimana. Emomiyo mago otimore na. To koro nikech koro bende aseng'eyi, to bende aseyie, mi miya Roho Maler koro anyathini mar adiera ka koro aneno ka koro wan kodi, kik iweya. Koro eka bang'e, Ndalono ing'e nogochna nyaka jaoda ni duogi chuori ni osiptal ok obiro. Aparo ni ong'e ni adhi tho. Adier nanyalo tho nikech chunya norumo. Yath koro eka odagi yie denda. But mos mos ne Nyasaye ochanga e chokruok Ugenya Ungasi. Koro gik mineno awere wer mar soko gi gin moko naneno koda wang'a. Lakini achango. Bang' chango na ndalo moko machien asedhi e pim dinwoya. Kamano. TB be norumo. Mak mana ni sida ema noweyago mar kur. Ing'e ni ng'ato kata odhawo go migoyo. To ikoni ng'ane to nagoyo to nokayo lemba. Jachien kata uwerugo Nyasaye omiyi migweyo obadhone no migwe kucho. To nyaka oweyi gi gimoro miparego mane otimoni mamiyo omedo bedo jasiki. Kamano. Wow. Osiepe to nobarona gi chien. To nakonegi ni barna uru abara. Kata ubarona, jowadwa kata uyanya. To yanya uru ayanya kama donje ok aye. Jomoko oseketho nyinga kawacho ni Sammy Kijana odok e Wangla. Gikawo wendena manene machon to jomoko keto e YouTube. To gi to koro ti awach ni mirimb Nyasaye mondo orad kodgi nikech kapok ilando nadok to an monego ikuong ipenja. Nyaka chieng' moro na jatich Nyasaye moro yalo kamoro. Kendo e liel moriwo dhoudi mag Luo, e liel liel choko ji, welo gi joma ok welo. Ni moro ma wiye oyugno miluongo ni Sammy Kijana ne pani wuodhni be ber. Tinde odok, koro oyalo to pok openja. Koro ng'ato kone ni yawa to ma koro iwuoyo kamacha kuom jatich Nyasaye. De be namaki video tatero ne, inyalo wacho ang'o? Kata kodonjoni. Koro jomoko mor gi ka ng'ato backslide kata ma ng'ato lal to moro jomoko. To onego bed ni lal mar ng'at mosedonjo e yie ok onego bed morni. Onego bed ni wakawre ting' ng'ato gi ng'ato ma sama ilamo tilamo ne joma koro yiegi obedo manyap kaluwore kata gi chandruoge ma gikadhe. kata gi puonj moremogi. Ing'e ni ng'ato yiene nyalo bedo marach manyap kaluwore ni weche reme mowuothogo. Samoro kama olemeno onge weche malor. Eh, wan gi kuonde moko be onge ga weche ma ji nyalo sudogo. To jomoko bende chandruoge ma gikadhe miyo yie gibedo manyap. To jogi onego bed ni wan jo ruoth walamo negi odiochieng' gotieno. Yes. Okay, nitie kamoro ma bende wacho ni, ni jogo ajuoke pod manyi mondo e mane wenno to Odhi otwena ris. yes ka tinyalo wacho Ajuoke bende dwara mondo adhi gitwena ris oyo an kanindo otieno Nyasaye wuoyo koda. Okay, jathum onge ma ok dhi ajuoga. Jathum moro amora. Mano to kata kel ma jathum ka to ang'eng'a kono omera. Kech ang'e kuonde be ma juoke saro kuom jothum. Yes. Nyocha waromo gi Vinny Kamela ma bende na wawuoyo go mowar. Ndalo moko kech omiyo odok. Achako amanye nyaka e ba mogoche no to akawo namba ne e bana kagochone to ok omaki. To alamo alama Nyasaye Nyasaye to ok imak Vin. Ka nalamo to nyaka alam ne Vin. Vinny Kamela ma jathum. En aherowa kocha. Ka nyocha aromo gi Vinny to koro wago mbaka matut maber kajiwe mondo atiele gi weche moko mondo kik odogi. Akono Vin Vin ere kuonde mane osar e dendi? Vin tang'ona. Akono ni bana magi wembe mane osar e denda magi wembe. Eh, koro jothum gi kata giwacho ni gin jonabi, mago to ma dhok teko. Gigi wang'eyo thum abete. Eh, chieng' moro aromo gi jathum moro ok adwa wacho nyinge, awendo kobiro mosa kuma jodolo madhe soda. To wabet mondo wawuo to japiano ne kona ni bwana an nawuok e gospel ka, e church kabiro ku ni kuwe ma pesa nitie, gik maseloso bende onge, mon ema weka, Sami konya. To apenjo jathumno ni baba ng'isa ni in ma koro iwacho ni thum en mana tichni. Ok idhi ajuoke. Okona ni ayi to koro kanyo ing'eyo ok dhoga dang' ok dang' bed matek. Odeye be ni ng'ato to odeye dhoga tek. Dhogi tek ne jolemo ni mano en mana tich. Onge kaka tich ma ok mi Nyasaye duong' nyalo bedo tich. Nikech kuo be mana tich. To wadwa ni ji owe kuo. Nyasaye be dwaro kamano. Chode en mana tich. En mana tich, jomoko chiemogo. Yes. Corruption be en mana tich ma be omewo jomoko. Yes. To gima mayo dwaro kedo gi duong' mar Nyasaye no to nyaka wawe mwanyon piny e bwo tiewa. Koro jothumbe to kuonde ma gigoche mondo mi opong' nyaka giwuothi. Koro kuonde ma giwuothego chieng' moro nawach chieng' machielo en story mabor. Eh. Gin altars mopogore opogore. Ne wachako ni wan jothum malemo. Onge kaka Nyasaye nyalo lam ni Nyasaye yie wang' ba opong'. Onge kaka inyalo lam ni Nyasaye yie wang' ba opong' ji omer ji ochuore gi pala ji ochodi rooms opong'. Ma kidhi nwachako ni wadhi ir jolemo ni lemonwa. Mago mano yuma. Tinde kwayalo to wakono gi ni jolemo weuru wuondo ji. Eh. Jolemo mayuma be un gi, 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 gi wir mar Jehova? Be un gi luong mar Jehova koso ne luong oseweu? Jolemo mbele kacha be gogie matin. Nikech ng'a rwako wuoche tembe kamoro kanyo ma be temo talo negi gimoro matin ni wuoche okia ni nitie gik moko nitie gik mokwan koala. Yes. Yes. Koro gima miyo kama jathum odhiye remo chwere nitie gimoro kuom jathum kanyo. En remo emodwaro. Eka oyieng' eka en active. Ji chwadre gi chupa, ji chwore gi pala. An aneno ji ochwore gi pala. Adier gi ka sama ji chwore gi pala kamacha, jomoko tho kanyo, jomoko dhi tho e wang' yo, jomoko tho e osiptal. Mano jathum ne janek. Yes. Kendo chieng' moro awacho ni security joma pala ochwoyo go dhururu oko kucho cho Land Cruiser obi oom. Japiano twende kazi. Wiya owil ni an ema naluongo jogi ka aywayogi ka mondo gichwore gi pala. Koro jathum en janek. Yes. Okay, to kwadhi mbele matin Happy Samson, iwacho ni nitie kamoro kacha ma bende wacho kata asewinje kitimo neno kamoro ni chiegi nodhi nikech ngima maber ne koro oonge godo moweyi nitie kam landlord nitie chieng' moro noriembi ka pi bath ot mabati chwer eka nowalni mabati nobedo nade osiepa? Donge ing'e ni koro kaka ne adhi adak e ot mathin macha koro jaoda osedhi kapenjo apenje to ng'ama nyocha omiyi fare odwoka ni mamagi. Koro mano gima ne gitudo kuro. Aba adong' ka misumba koro atedora. Mm, koro ka ing'e nochuno ni koro adhi adak giga be koro orumo. Athiedhora go orumo te. TV gini gi koro a mana malo gore piny. Fan gini mane fwadha gi koro mano gore piny. Koro gin mano e kaka gik moko rumo. Gas cooker gini ka koro auso ma, pesa matin ne kech. Koro ateno kendo oko. Adak e ot motimo chwarni. Ka koth chwe to achiko besen. Ka koth chwe no to akawo matres ayiengo e bath ot, abet e lak otanda. Mano ing'e ni kata wer pok agolo. Wenda mar soko ni ema wero. Kod wend John Okidi mar Yesu neni. Magi e wendena. Koro nyaka koth chogi. Koro eka akawo matras achako aduoko e kitanda eka adok anindo kendo. Kora bende otop. Anindo kaluwo swet, sweta sweta sweta. Jiko bende anindo go e tie otanda. To chandruoga ne chiewa ok jomoko dwa nolem ni chika lam ni wach chika lam wang' ojiwa mondo alem. Mano be kare chika chika lam kingi. Bwana nitie sama ka nochopo to gima winje kora ok anyal nindo. To wiya bara mwe ni ng'ato chwado wiya gi nyundo. En ng'ama chika lam en ng'ama winjo maber. En ng'ama winjo maber. To naywak ma gima nyalo wacho onge pi wang'a ma koro wuoyo na. Maduogo aywak ka ng'ama ywago ng'ama otho. Adong' kenda. Nikech osiep oringa. Dalawa kucho bende ting' peke. Anene ka kama konyruoga ok nyal wuok kuro. Dhako monego bed ni kotimona counseling mane nyalo hoya kakawo kata lwete keto e lwete keto e goka. Kone dadi tulia. Onge. Agochone mana asayi, duog ikonya asayi. Ja TB, nitiere ng'ama TB osetuoyo, ong'e gik makwano maber. En gima onya, kata kuon ok onyal dwalo. Kata pi gi njagi ok onyal ting'o. Wuotho be kowuotho to oluro. Nyiero be ok onyal nyiero. Nachopo ni koro ok anyal wuoyo. Aywak kawacho nadong' kenda. Nikech pacha ne wuonda ni Nyasaye oweya. Yes. Koro en mana kamano. Mago e chandruoge mase, moko kuom chandruoge masebedo kakadhe. Yes. Koro ji wacho ni ja counseling noweyi, oringo weyi. To king'e ni sama dichuo kadhe matek to ja counseling mare en mana dhako. Mano adieri. To sani chiegni kanye? Chiega ma an go sani. Ah, mano dhi cha be noduogo? Kuma ah, ok noduogo. To sani? Namanye mathoth. Wuoda ti awinjo mana ni man Nairobi ka akia ni en gi kanye. Wuoda machako babawa. To be isedhi mimanye kata Ase dong' dhako iluwo. Naluwe ndalo mathoth kapod arite mondo oduogi. Okay, Sammy kijana kata Happy Samson nitie wach moro mane iwacho e crusade kamoro to adwa ni mondo i-confirm ni viewers magwa maneni ni inyalo paro mana nyiri 60 kende mago mana minyalo paro kuom misenindogo lakini ging'eny but inyalo mana paro 60. Ing'e ni sama nowara nabedo piny mondo akwan gi. Akwano gi e simba, akwano gi e pacha, nikech an kamoro ka kamoro madhi e goyo thum tawe ka monda ni kuro. Sani to ok anyal kata kwano gi nikech gisemedo lal e wiya. To karomo gi moro, tanyalo paro ni ma to nitie kaka ne wase gajorego. Kata ndalo mana ayalo aromo gi moko mang'eny. Kadhi yalo Usenge, moro emodhi luongo ji. Ni Sami owar, Sami owar otieba, Sami owar. To ayudo ane ka ayalo to aneno mon ang'wen ei mon mane wa, wachamo go raha Usenge. Yes. Koro en adieri ni mon an go moingo 60. Sama agocho, mon miela koting'o gweno mowang' chuth kete dhoga kama. Koro awer tangiso gweno. Aluongi rembo tang'ado gweno. Piny berna, gichalo na malaike. Dendgi ogore tatu opong' gi lewni mangusa ngus kata an Mombasa kata an Nairobi ka kata agocho mana Nakuru kata kure kata kure kata agocho ei chula mag nam. Yes. Okay, to nyaka niwe eh, ohangla midonje gospel miyud warruok maber. Pogruok mane minyalo wacho ni nie kind kocha gi koni? Ing'e ni koni kocha geno onge. To koni wan gi geno mar ngima ngima mosiko ma nyaka chieng'. Mano e gima duong'. Yes. Wan gi ratiro mar chamo gikeni mag dala Nyasaye. Nikech wan weg da, wan jodalano. Kuom ng'wono kendo kuom yie mar Kristo. Yes. Wan kwalemo to Nyasaye winjowa. To japiny ma pok owar kata ojabed jalemo to pok oware, Nyasaye ok winje. Wan gi kalatese ma bende osiro wechego. An gi Johana 9:31. An gi weche moko nie ngeche. An gi moko nie Zaburi. Tong' de richo mit na Nyasaye dok owinjo lamba. Wach moro nie Isaya ni Ruoth Nyasaye ite ok odino, ha? Bade ok chiek. To richowa, richo wuok ketho kindu gi Jehova. Matiende ni kare ka richo nitie to lamo ok nyal kelo dwoko. Ni gimomiyo ionge gi ng'ama iluongo ni advocate. An ing'e ni sani an gi advocate. Ma weche matek ma jahango wete odonjonago ma en Satan, Yesu bedo na advocate. Sama lamo, lamo mwatimo kae, misango mar lamo ni, en ok ochopo e kom duong' mar Jehova kaka en no. Nyaka oraw e remb Yesu. Nyaka oraw kuom Yesu, eka Yesu dhire e nyim Nyasaye, eka oduogo gi dwoko. Mano pogruok machielo. Pogruok ng'eny, kata kaka waparo gik moko. Waparo ka roho konyowa kendo ng'ado rieko. To japiny ting'e ni kata kaparo kata kaka nasika kiero kata mana weche. Sani chuna ni kata mana gik mandiko e Facebook an gi kiew. Gik mawacho gi lewa an gi kiew. Kuonde ma tienda wuothe an gi kiew. Nitie kama ka roho miya break to ok adhiye. Onyalo tera e richo kata nyalo tero ng'ato e richo. Samoro en kama ok nyal tera e richo an. Nikech sani to tinde ategno ei warruok. Lakini ng'ama onena kadhi kono to dhi, dhi lal. Koro an be awe dhi. Akon, roho osewuoyo koda. Yes. Nitiere kaka koro atimo giga. Atimo ka koro Nyasaye ema gavana, en ema omakona steering ochika. Yes, pogruok duong'. Kata mana kit rwakruoge wa warwako rwakruok mofulo duong' mar Nyasaye. Kit chokruoge mwadhiye, osiepe mwa koro wabedogo, kit weche mwawacho, kit dakwa, koro wadak e dak mofulo duong' mar Jehova. Yes. Okay, to sani itimo tich mane? Tich matimo en tij lando injili. Tij yando injili. To ji, okay, ji mang'eny wacho ga ni thoth ji mang'eny odonjo wach mar wer kata yalo injili nikech ohala. Pogruok mari gi joma timo gik moko aina gi en ang'o? Uh, mago to ero kata ka ji mang'eny go an awuoye ma e ngimana. Yes. Wan gi joma iluongo ni full time ministers. Wan gi part time ministers. Koro jomoko neno ni full time ministers, jotich Nyasaye ma Nyasaye okawo jumla, ni gin koro ni tich ema giluoro. Ji paro apara. Koro apenji, michele ok pidh thurwa? Michele ipidho thurwa. An an designer. Lepa ma isebedo kinenago kuonde ka kuonde, a design kenda. Ma ndalo moko bende ayawo kar tweng'o ni koro adwa ni mondo atim tijno mondo ji obi mondo alosnegi lewni. Customer to ne biro. Nyasaye nochako ogola e tijno. Koro omiyo jatich Nyasaye moro nyocha onyisa ka an Mbita ni an kaneni To ok adwa neni kaka ji neni, en chief to en pastor. Okoni an kaneni to ok anyal wuoyo kaka ji wuoyo. An aneno Nyasaye nikech tich Nyasaye okwamo. To adieri in koro onego bed ni ilando wach nikech ni iketho ji. An be berna ka piny runa oko to piny chidona oko nikech achulo Nyasaye gope joge mana aketho. Yes. Jomoko mer nikech an, moko pala osechuo nikech an, moko ne okwany kotho e mtaro dendgi to kong'o tuo dendgi nikech an. Kaparo kata mana mon mane waterrega e korido, moko ei cho, moko opong'o rum kucha loro negi, ang'eny kodgi ma kuma atere moko onge. Jogi olal. Nyaka nyithindo we skul mondo apuonj thum. Moro nowe skul e klas abiriyo, gari nogwe komer. Moro nowe skul e form 2, tinde jamer maduong' Kisumu koni. Koro chuna ni nyaka awuothi ka ok aywe. Ka kala kama tek mondo mi achul Nyasaye gope kadwoko ne jogo. Koro nitiere kata full time ministers gi king'iyo gi to ni gin e muma. Iwinjo ndiko wacho niya Paulo was a tent maker donge? Yes, ayie ni mano en adier. To bed ifwenye ng'eyo ni Nyasaye nokawe obedo mar Nyasaye. Ok ni tent notame loso. To tich Nyasaye ne thoth. Kama kelo nyaka chwanyruok gi kod ng'at miluongo ni Johana Mariko. Tich ng'eny to Johana Mariko dwaro dok dala. Ne gichwanyore ka en noneno ni ngimane mondo ochiw ne, ne injili kende. To kisomo muma tij ote kanyo iwinjo ni kodonjo Korintho, korito Timotheo gini, notemo twang'o hema. To ka Timotheo gini obiro, to bolo hema kochiwore ne injili kende. Nitiere kaka Nyasaye manyalo keto ng'ato bedo jatichne kende kende. Eh, ok onyiso ni ng'ano nyap kata ni gima ong'e timo onge. Kanyo ji wache to wache marach. Nitie joma nyap, mano to nitie. To gin te. Kae to nitie part time ministers. Magi koro jotich Nyasaye matiyo in investments magi to dok e ot, dok tiyo tich Nyasaye to dok e ot, dok e duka to duogo e ot. Gin koro oketgi mondo kuondegi ema koro wabuore. Utegi go ema koro jotich Nyasaye ma matiyo tich Nyasaye full time ka buore. Yes. Okay, nyaka ni chak tiyo wach Nyasaye, eh, faida mane miseyudo miwacho ni iseyudo kata iwacho ni asegero e oda moro kata asetimo magi magi? Ing'e ni mano to ok anya wacho nikech eh, tich Nyasaye ka ng'a chule ng'ato onge. Kae to an minena ni an ada wacho adieri. An gima natimo jolemo akia. Jomoko iyudo ka jodolo moko kona ni giming'e in pod ok onego bed ni iyalo dog ipang kombe. Kech owara 2017 e Rumbiga. Tapenjo jatich Nyasaye moro ni to mana ayalo e kanisa ni cha. Mi ioro jomoko ariyo mondo oring obi e oda mondo owuo koda mondo alem kodu. Ni iwinjo ka ayalo era koso ne era onge. Ni ya to no wawinjo winja kiyalo maber. To karang'o ming'isa nadog apang kombe. Ne gigoya gi wach ma ndalo moko en wach koni wach koni. Kuma nyalo betie onge aonge kata joma luong ni jowadwa. Ing'e ni ng'at moa e piny kuma koro naaye cha tek mondo mi ji yie no jatich Nyasaye. Mano omiyo jomoko bedo amazed. To wende miwerogi, wechegi igolo kanye? To asewinjo kuonde miyale, gigi igolo kanye? Sa migolo nyaka jochiende, teko ni igolo kanye? To anyisogi ni an be gigo dhiera kaka gidhierou no. Nyocha an piny Sidho kano. To jatich Nyasaye moro kane we apenje penjo moro to kik ine marach. Ang'o omiyo in idonjo adonja ni to Nyasaye owiti malo? Akone akone mano dwach Nyasaye no. A bende asiroga ni ji mondo otiegre mondi eka bang'e gidhi ka gichiek. To an bende apo ka Nyasaye omiya gik monego adhi alandi to ageno ni era onge igi. Koro an iyudo ka koro chokruoge mang'eny kata in king'iyo posters mag chokruoge e Luo ka inena ga kata wiya ni tipona ineno. Chieng' moro jawer wadwa moro openja Nairobi ka, to in dak aneni ga e posters. To akone ok achun ng'ato mondo oluonga. Luonge ma ok giluonga. To jatich Nyasaye moro malokonaga Kiswahili ma jating'na ndai mwawuotho koda nomera. Jochiende migolo ti post gi ema mono jogi luongi. Injili miyalo to ni imbe igowo pawi ogowo ni mono jogi luongi. To awacho ni to mano to ok apar ka onego bed ni mono. Ma poni ma ka ng'ato gigo mono luonga to mano kare ng'ano is wicked. Jatich Nyasaye moro ma ja, ja pastor moro Nairobi ka nokona ni ka ng'ato nigi ng'uono to onego miye thuolo mondo otim tich ma ng'uono no omiye. Ma ok keto ni ng'ane an nachako chon ng'ani pod in iwena gona wuoche ranga and whatever. Koro nadhi mapenjo spiritual father na ni yawa aonge kar, kar donjo. Piny jomoko be ma Nyasaye orie be dake tek mikiaye ng'ato. Onego bed ni joruoth man kuro kosenoni ber nono ng'ato. Non ng'ato. Kisenone to non nyaka wach mowuothogo. Ka ber ritgo ni ah ijatich Nyasaye adier we arwaki. Koro ka jatich Nyasaye osiek e gweng', an jatich Nyasaye oseketa tiyo kata mana tich Nyasaye Mbita kuom muda malach. Onya keta tiyo tich Nyasaye kata mana Siaya ndalo moko abet higa achiel. Yeah, cause an jaote mar Kristo. Koro ndalo ni onego bed ni ka jatich Nyasaye odonjo e gweng' ok an kende, ng'ama chielo be. Medo pi okombe achiel e dakuon ok bi miyo ot moro dhier, ot moro mondo ochiwre. Mondo orwak jatich Nyasaye kik nind kech. Kuchamo omena to omena ne mochamo kodu. Kumadho nyuka to nyuka ne momadho kodu. E kaka onego otim. Iwinjo. Koro an so far gimipenja ni, ni tich Nyasaye osemiya no, an be arito kuom Nyasaye. Yes, nitie gik marito. Okay, to nitie dhano mang'eny nyalo oseparo chien kacha ni seche moko ine ichal gi mak ngaw. Ere kaka kata staendi kata mana kaka suchu dhano nyalo penjo ni to in owadgi mak ngaw koso yawa koso nitie kaka un relatives. Hallelujah. Sura miwacho no. Sura to Nyasaye machweyo ji. Kanya onge go gi wach. Aya chal rwakruok. Koro rwakruok cha yawa. Donge arwakora ki Nigeria, chal gi mare. Chal gi mare. Ato koro rwakruok to onge ng'ama ok okopo ng'ato kata in e irwako African. In be jo ji ma ji adi morwako African oko. Gimoro amora yes. Kochako sura wiye wich rwakruok nyaka size udwa chal. E, mago be bedo. Ok wan wede. Ma samo wanya bedo yudo ni wan wede to pok wafwenyo afwenya. Bo ma fwenyore kapo ni wan wede. Opok waromo kata kode wang' koda wang'. Mm. Eh. Jomoko wacho ni oh, oa oa ka oa kono ema yuda tiegruok kata uh, maybe gi associate pok waromo gi ng'at Nyasaye no. Yes. Kanyo oseshangaza sana. Okay, Happy Samson, to bende nitiere kata jogo mose come up kata Luo gospel artist mose come up mondo omake badi kamoro koso gi, gi, gi ng'ato ng'ato dwaro ma mare kende? Mondo omak bada? Mm -mm, podi. Ang'e mana jok mosemiya puoch gi pak. Maureen nya Jerusalem nomiya puoch gi pak. Esther Williams nomiya puoch gi pak. Kod jomoko matin osemiya mana puoch gi pak. Lakini ng'ama osegwedho tich matiyo ma dang' awach ni yawa gima kama to aneno ni ng'ato bishop moro nogwedha go, pastor moro nogwedho go tich matiyo kata nang'o a an gima gitimo na en ma luonga chokruok. Koluonga en aweya kanyo kata koth owuok pata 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 ji dhi kuonde madhi an adong' kanyo. An ma e gima be ne dhiera gi tich Nyasaye ni. To naduogo atieko ni ooyo ka Nyasaye oneno ni mago otimrena ni nodwa ni opuonja piny to we awe otimrena. Kamano. Okay, erokamano. To Sami, sani kapo ni ng'ato dwaro collab kodi, inyalo lipisha e koso oh, inyalo dhi adhiya kode free kamano? Ang'o momiyo odwa ni mondo ogo koda collab? Donge seche moko oneno ka tich mitimo ber to un gi mich moro kaka mich ni chal kaka mare chal. Koro koni ah, wang'ne dwa nagoye wenda moro gi jatich Nyasaye moro wadwa matiyo ka an tamanye Sami ne maneno komora. Ato ng'e ni gima timore namba achiel ni ng'ama owinjo ng'ama iwinjo ka tich Nyasaye ogwedhi kuome, ng'ano onego igwedhi. Donge onego otim kamano? Bas, koro modong' go to winjruok wa kode. Abe ayie ni kodwa timo kamano to en gima ber, ayie natim. Eh. Okay, to ka ng'ato luongo e chokruok ilipisha pesa adi? Koso itimo atima kuom ng'uono? Aa, duto Nyasaye bedo jachudo. To en mana ni ing'eni kaka koro adwa biro tiweya kaka ndalo moko ji oweya oweya ma kata ndalo moko awuok dala biro Nairobi ka. Ma be Nairobi ka. Bende jomoko noweya kane pok achako dak Nairobi ka. Ng'ato oweya ka maduogo aneno Nairobi ka chiegni jumbe ariyo. Dong' ndalono be alimi nyaka e workshop bi kacha. Eh. Koro ing'e naduogo aparo jatich Nyasaye moro kane lima to gi solona. Achako arito weekend manyien chieng' lemo. Achako adhi limo jatich Nyasaye moro Kibira, ayalo kuno. Ong'ina kaka atimo. Achako agocho ne jatich Nyasaye moro ochako orna. Eka nawuok Nairobi ka adok ot. Kuma nadakie Bondo. Koro kiluonga, To ing'e ni gima gima ber nyaka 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 ichulie nengo. Nyaka i sacrifice kidwaro gima ber. Jatich Nyasaye ok inyal luongo aluonga ni koro bi koro bi. An asedhi nyaka e tich Nyasaye moro mana akone ni bwana gimitim we orona fare we abiro gi fecha awendo. Na Nyasaye omiyo dala opong' kaliel ma tent mane oket akia ni abich tent koro chalo tent ariyo. Otieno to koro lich ma teyni mane oketi koro remo ji. Chokruok ma juma achiel to akone abiro kanyo kodong' ndalo ang'wen. Ma kendo kuom ng'uono ok adwa nawach ok adwa wache e yo marach. Chokruok mo be ne nie bathwa ne e gweng' kanyo. To nikech ji biro winjo nend Sammy kijana, thumbe giketo maber. Chokruok cha nodong' li nono. Ma koro jogo be jower moluong kanyo biro mosowa koni. E Sammy eh wawinjo duondi. Akoro gine utimo maber ka koro nyiego onge e chunyu utimo maber. To bang'e kane chokruogni rumo to adhi gi fecha. Sama jatich Nyasaye dhi wuoth, Nyaka oting' sabunde mar luok. Nyaka oting' tawende. Sabun mar luok jatich Nyasaye nyaka ting' ma ok ni kore kidhi kwani sabun kanyo. Igolo ni sabun e jikon kotimo fulu kata nyanya idhi gi sitil waya itero ni e baf imajo luok sende kaeto sabun dok e jikon kotimo yier. Ibedo gi sabundi mar luok. Ichak ibedo Hallelujah. Gi suthruni mar miluokorigo. Ma gik ma jatich Nyasaye ma personal items. En ok riwe. Ma be kata kionge go to ok anyal miyi suthruna. Eh? Ok iriw suthru gi jogo, iduokori chien. Ichak ibedo gi tawendi. Iwinjo koterni pi e baf tipenjri jatich Nyasaye koso in gi tawel. Gidwa ni iti gi wiyi, onego bed ni iwuotho gi mari. Tawel ma chokruok ji oseywerego ma ng'ani ng'ani ng'ani. Eh, an chutho an ok atiga kamano kendo apuonjo ni ji otim kaka atimo. Jatich Nyasaye bedo gi vest ma extra. Ok ni vest rachar to luya mane in go e tich Nyasaye ma mag miel gi wer gi kia gi yalo koro osemako koro vest ng'ute koro wuok brown ibedo gi mari. Jatich Nyasaye chak bedo gi pant modhi loko morome ndalo modhi tieko. In aweya. Ibed dhako ibed dichuo. Emomiyo jatich Nyasaye kama obet onego miye room ma en e thuolo. Ok ma ji odiye ma kaka otim onge koro dende okuok lewni okuok e dende kaka owil onge. Jatich Nyasaye bedo gi moye mar wir. Ok ni dalani okwani e Vaseline, dala cha okwani e TikTok. Kiny wuotho teri dala cha ochako okwani lotion moro iteng'oni. Wuotho teri dala moro ochako okwani nyathi moro ma nyathi kich ni masi moi miwiro kidhi sikul cha miya ne jatich Nyasaye en bodwa miyi mo ma boyfriend ne mano ng'iewo ne. Ibedo gi moi ming'e ni man to kit moi miwiro ga. Jatich Nyasaye bedo gi range wuoche gi bras mar wuoche ne. Jatich Nyasaye nitie gik ma koro bedo go matindo tindo ma ok chandruok ni kwayo ne. To gigi eki samoro kore kiluonge to kore komanyo gigi ma gigi eki pesa ma onego otigo otiyogo kolosore e, e yore ma kamagi mondo sama ochung' e dier ji to en presentable. Yeah, you can as well carry your iron box. An ating'o nyaka pas mara mar sitima. Achuoyo mana e kor ot to ayuogo nangana. To mano ema owinjore. Jatich Nyasaye wuotho gi socks ma extra modhi wilo kaber. Though ni nitie jo an ndalo mana chako tich Nyasaye naonge socks ma extra, aonge innerwear ma extra, aonge vest ma extra. Ma koro chieng' moro katiyo tich Nyasaye rongo kama gambo. To sama omurna pi maluokora gokinyi e baf. To innerwear cha ema abiyo matek, abiye ma koro owito shape, koro rabet. Abiyo matek ma ok ang' ifweny ka arwake. Vest bende aluoko kuro to abiyo chuth. Koro sama amadho chae cha to socks amoyo ka kama otuch cha, otuch ma asekuoyo mochako otuch, amoyo e lum ka kama otuch ong'iyo piny. Mano bende nitie e tich Nyasaye ka. To tinde to Nyasaye to osemiyagi kendo samoro jomoko gwedha kod gik ma kamago. Koro an kodgi ma kadhi kamoro to anyalo wilo. Jatich Nyasaye sama obiro onego ing'ine kaka obiro. Gima gwedhi nyaka teri nengo. Nikech otich mogen. Iyudo ka jopiny ka timo gigi kata nyithindo molal kijende timo party gimoro to gitime e yo maber kabisa. To ni tich Nyasaye ka to wadwa ni wautha utha gik moko. Jalweny aluongi, jalweny koro adwa ni ibi, dong' ibiro. Jalweny aorni fare. Jalweny lor ikaw apiko. En jatich Nyasaye ni nok nya kawne kata Uber moro makele ka gari ng'ur mos chalo nyidho. Ha? Koro eko okele kuma pike be onge. Pod opike kamoro ma be koro onge. Ji osechako go kode selfie. Jomoko dwa ni omose high five. Uwito ne jatich Nyasaye ni ndhadhu. Hmm? Kama nago thume mane ipanda malich makata inena ipo mana asedonjo e hall. Kineno ka security osedonjo dhiro ji. Nyiso ni Sami biro toke. Koro koni to ema udwa keto gik moko ni koro kae ni koro gi. Gibiro miyo jopiny chaya. Nyaka an kama adhiye, nyaka adhi adhi e yo momo chomo yo. Mano emomiyo kane adonjo Sindo, jo Sindo oting'o oboke. Eh, Nyasaye notiyo e dho beach moro kanyo ne wadiang'a ma jochiende owuok, jochiende owuok. Akono gin godhiambo an e chiro. Koro mano oboke. Yesu to pok olo, to abaluwo mana bang'gi. Jomoko yweyo lo. Pastere moko to ng'ur gi chien. Kwan uting'o na oboke en Yesu. To mitna, to berna. Koro atiyo tich Nyasaye ka chunya koro ohero gino. Nikech ji bende osehera. Koro mano be nitie. Koro jatich Nyasaye sama iluongo, nyaka igwedhe. En sure ni igwedhe. Sama owuotho kodok to okino wiye, omako chonge, okino wiye. Ng'e ni oloro kuond moko. Eh, to onego odhi koyaw ka chunye ogwedhore. Jatich Nyasaye onego bed ni kiluonga mondo ati tich Nyasaye to ka a tachomo oda tir kata achomo thurwa tir. Ok ni pod achako ago simu ne pastor ng'ani in dala. Arawe kanyo bana yalnu Jumapil nikech a nono ma kata kaka dadok onge. Eh. Okay, by the way, mano, by the way, mano point. Ing'e ni nitie adieri moko ma ji ok dwar e wach Nyasaye ka lakini en adieri makende. Kik wawuondre uru. Gima iwachono en adieri kendo kata ng'ama ok dwar nyalo wacho ni mano ng'ano riambo lakini Koso somo muma omomiyo waselal e nyim Nyasaye. Nikech wageno gik misomo mondo owachnwa. Okay, koro Happy Samson, nitie mana story moro miweka lakini biro chuna na weyi aweya. Nitie story moro milengo ka a kaka johangla gidhi ka juoga lakini wawe wawe mano next. Ok alenge orabora. Ok al dalenge nade? Donge akia ni isewinjo kuonde mayale pewena. Ajapimo ga weche moko. Nikech eh, aparo ni Nyasaye ne dwa naba kuonde mang'eny e piny. Nikech sani atako sani ng'ena a tackle areas mang'eny. Anyalo puonjo, anyalo yalo, anyalo timo deliverance. Kiweri gi weche mag wer go. Yes. Werno bende anyalo wer, wer ba aleko pile. Eh. Okay, sani to oh, wend adi misegolonwa sani kata wer mane migolonwa sani eh? Magolo ma recent iluongo ni Hondeni Odhierowa. Yes. Osewuok. Hondeni osewuok. Pok ayude. To ok mano in mapok iyudo. Idwa duoko klasa piny. Hondeni odhierowa. Iumori gi ler kongedi, ene iyaro polo kaka hema, ene nigero dalani malo ewi boche. E Hondeni odhierowa, hondeni odhierowa, mago tije Jehova Nyasaye wapakoi. E onge moro magedo kama ng'ama gedo ewi boche, to injinia mane manyalo gedo ewi yamo pok oyudore. Yes. Ai. Mano ing'e ni mingeko no ok watieko. Aya, koro Happy Samson, agombo mana ni mondo aweyi to wachnwa namba mari ma wadhi keto kanyo. I hope ni aket namba ni ma ng'ato ang'ata nyalo yudi. Kamano. Okay, odong' inyalo chako nwoyo mondo wadhi wakete kacha mondo at least ng'at man gi gimoro nyalo oroni, ng'at man gi chokruok nyalo luongi. Gima imorago ni in free, mano e gima mora kodi. Koro wachna namba ni mondo igonwa ngolo matin mondo wadhi, lakini story cha to next time ok wawe. Sawa sawa. Namba na. Koro johera duto mag Loz TV, johera duto mag Happy Samson Park ma en an, johera duto mag Wach Nyasaye, jodolo moseke piny ngima matiyo tich matek mar iko ne Yesu kanisa mobiro kawo, jower duto mag injili kod mag piny, kod ji te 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 mawinja nyaka dhood Luo duto. Gosiepewa mane wan godo e thum piny, Akonou ni warruok en ohala maduong' kendo ajiwo joruoth mosedonjo e yie gimake kanyo matek. Alamo Nyasaye matek mondo ji mang'eny okwo nimar gigombo bedo e winjruok gi Nyasaye to pok ging'eyo ni nyuol manyien kanyo e kama ji bedogo e winjruok gi Nyasaye. Chunya okwayou osiepe maduong' kamoro amora ma unena kata ma uwinja. Chunya okwayi osiep kata in dala kata in Nairobi ka kata in loka Amerka kata in gi kan kar kanye. We luor jomoko kawo ga ni jomoko wacho ni Sammy ok de chop ire. Koro ok chop ira ni anto an ang'o? Wan ne wan ng'a gini? O, an alamo ga Nyasaye akono ga ji ni kata in inya ng'at man piny akoni ni kata in adwa mana ni Nyasaye oting'i malo mikadha. Ne waloso forum moro makonyo upcoming artists iluongo ni Great Lake Victoria Luo Gospel, Great Lake Victoria Gospel Forum. E nitie an e jakom gi. Ang' ni ada. Yes. Okonyo jower. En kama dala maduong'. En gi ute matindo tindo e iye. Ok wer kende. To wadwa ni jo youth odonje kar romo. Jo youth e joma dongo ma kiny. Joma dongo gi to ne miyowa mana yo. To bang'e gibiro mana wewa. Akwayo gi osiep maduong', namba na ma ng'ato nyalo tudre go koda en 0702 856 750. 0702 856 750. Yes. An gi YouTube channel mara manya manya Happy Samson Park. Kisendiko Happy Samson Park to kelo ni an kanyo. Inine giga man kanyo. kaka asewuotho wendena to in i watch, ni subscribe, ni share ka Nyasaye oyie ni gwedhri. Ne ng'ato ang'ata ma digomb mondo ochung' koda, en gima ber ka ichung' koda. Kendo en kwayo mara mondo ng'at ma chunye ler ochung' koda. Adier ka asegwedhi to we keta mana ni wendi gwedha, wendi gwedha ka nyaka nyithinda te, nyaka jaoda te wendi, kendo wendi ma kadonjo to awinjo to mikona kamano to ichako iweya kaka ne iyuda. Kata kiparo mondo mi gima gwedhi ni odhi mbele yawa. Ok rach kiluonga mondo abi akaw cham gunia dalani kionge gima dang' iorna simu. Ok rach kiluonga mondo abi igonyna chiachi. Ok rach bende kata kiuso na giri man ot mondo iorna pesa mondo atigo tich Nyasaye. An gik moko duto te ma an go gin gi Nyasaye. Obedo natwang'o nanga atwang'o ne tich Nyasaye. Obedo nang'iewo wuoche nang'iewo ne tich Nyasaye. Gik mang'iewo ma mondo atigo ang'iewo mana gik madwa konya e tich Nyasaye to pok taromo. Pod an gi rem mathoth. Omiyo jo Ruoth mawinja, ero kamano kuom winja. To upar kanyo malong'o. To Nyasaye mondo ogwedhi, ogwedhu kuom timona kamano. Nyasaye mondo ogwedh Loz TV, Loz TV odag aming'a. Amen. Okay, Happy Samson, ileme kanisa mane badhe kapok iwernwa? Aleme kanisa miluongo ni Kingdom of Royal Priests. En kure? Dholuo luongo ni oganda jodolo. En Dandora. Dandora phase 4. Okay, mano ber. Koro oh, wadwa ni mondo ing'inwa wer minyalo gonwa. Nitie wer moro miwacho ni niwuotho gi chiriri cha. Eme nigole? Tung' luonga malo. Ah, ah. Nyaka igole. Omit. Adieri. Omit. Abiro gole. Koro mano igo manyien ni inyalo gonwa mondo walor chenro. Erokamano. Koro mic en mari. An koro abiro adwa ni ma aneni. Koso maka maka. Koso pok Koro igole? donge nitie wende asegole honde ni odhierowa en wer madhi mbele. Okay. Okay, koro wawa makni kare. Koro mondo iyud stare mar. Eyawa chunya mondo ochiew denda duto pako higa makata tekra duto pako Jehova Nyasaye maduong' honde ni odhierowa honde ni odhierowa mago tije Jehova Nyasaye wapakoi iumori gi ler kongedi ne iyaro polo kaka hema nigero dalani malo ewi boche E ondeni odhierowa, ondeni odhierowa, mago tije Jehova Nyasaye wapakoi. To mise mar piny guro motegno nikawo nam mirwako kuome, mana ka ng'ama orwake gi kandho pi noimo gode. Ondeni odhierowa, ondeni odhierowa, mago tije Jehova. Hey, imiya tich matek yawa. Ah. Okay, okay. Alamo Nyasaye ni ndalo moko koro biro bedo ma sama ng'ato ni interview to thum moro perform kamoro. Mano adier. Eh. Ka koro iseyawo Nyasaye oseyawo mbap pinyi. Kamano. Okay, koro oh, ageno ni mondo walore koso pod in gi wach moro minyalo medo? Oyo oyo. Oh, Oyo itieko. an sawa. Okay, ne jogo Weche modong' ng'ato gonaga simo. Facebook an Prophetic Happy Samson Park. Kanyo ke inbox ato. An an thuolo kamoro amora. Simba bende igo sa asaya. To wende ne nigi skiza. Wendena. Eh, wendena nigi skiza kigoyo to kiwinjo ka ywak tidiyo adiya 111 tikawe. Nyaka nying Yesu te. Nyaka nying Yesu te. Okay, mano idhi oronwa mondo ang'e kaka waketo ne jopiny mondo onengi. Kamano. Erokamano. Koro ne jogo mane neno mane Happy Samson kata jogo mane ong'e chon ne en gi nying mar Sami Kijana to Nyasaye no onego Sami okelo Happy Samson matiende ni otho kuom Kristo to chier kuom Kristo. Erouru kamano ne jogo mane nenowa, Nyasaye mondo otelnu kamoro amora muntie, Nyasaye mondo ogwedhu. Shalom.